Pak ruoth ni kwa Ramogi neno ka Nyasaye oyieno chopo chenro marwa mar saa 3 mar oimore kama wagono mbaka ma weche mosebedo katimore piny kaendi, kasto bang'e biro goyo mbaka e buch jopiny. Wendo modhial kawuono en Judith Oluoch, en jatend migawo mar chenro mag jopiny Kisumu County. Gima wadhigo kode mbaka en ni oula osekelo midhiero kuonde mopogore opogore, to ahinya yo gwenge ma Kisumu. Wabiro penjogi ni kaka jogo manie telo kanyo ang'o ma gisetimo, to chenro mage ma gipango ne jopiny maula okelo negi midhiero. Mane mbaka mobro goyo. Wantiere kaendi gi Belinda Dhiambo, nyargi Makala, mane jaloko marwa. Anto kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. For the doctors to resume work within 24 hours from now. Lakteche bori uruok MPDO chungo ng'anyo margi mosekawo ndalo 56 bang' keto winjruok gi sirikal. All schools will be opened on Monday next week. Sirikal olando ni sikunde iyawo wuok tich bang' deko kaluwore gi midhiero mar oula. To bende sikunde oikore. Samoro joma ntiere kar milimani go manyi kuonde gi piyo koyweyo dhi school to mekwa gi dhi kanye to syllabus te en achiel, pej be kobiro to biro ne ji te. Jopiny pod chiwo sigand midhiero magikale kuonde jot makojolo magibuore sani bang' oula daro gi e miechgi. Erokamano. Jatend piny Kenya William Ruto olando ni sikunde idhi yaw chieng' wuok tich tarik 13 dweni. Maendi biro bang' jokor chal mar kor lwasi wacho ni koth mapek mosebedo ka chwe pacho ka osechako dok chien. Ruto bende okoni sikunde manyocha mwandu gi okethore nikech pi oula ibiro miye omenda mar loso gik mosekethore kokalo e gucho omenda mag dongruok kuonde chung' od bura kata NGCDF. All parents are advised on the assessment of weathermen and on the assessment of the government of Kenya. It will now be safe, and we have made adequate arrangements. We have asked members of parliament, and we have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya, and therefore all schools will be opened on Monday next week. Midhiero chako gore rude ne jogo ma ojot e moko kuom skunde tok oula daro gi e miechgi dang'ni makagi kacha koro makogi ka gimanyo kuonde ma ginyalo jotie, ka sani bende giwacho ni gionge ikruok motelo ne yepo mag sikunde chieng' wuok tich. Millicent Adhiambo miwa lera. E kaunti ma Kisumu, Nyamasao Primary en achiel kuom moko kuom skunde ma pi opong'o e alwora ma Nyando. Familia ma pi oula nodaro e miechgi yango ni pod gionge ikruok moro amora kotenore kod duoko nyithindegi e skunde nikech pi noywero gige somo duto mag nyithindogo. Ikruok malong'o aonge go nikech ncha nowacho ni skul ochor nyaka until further notice. To koro ka chak chopo chak ipowa ni skul yaw, tan gika ncha pi oyweyo nyaka uniforms go te ncho dong' e pi. Koro kaka nyalo timo onge, books go be nyithinda onge go. Pesa mar school fees ma nyithindo dhi go school onge, transport kata kaka anyalo timo be okane. Skul waonge onga gimoro amora nikech kaka ne wapuro chon mondo iyud capital minyalo dok godo, minyalo puro mondo iyud mazao mondo nyathi odhi go skul ius mondo odoggo. Pi nodhi gi gimoro amora. Koro puothego be pod gibedo submerged in water. Koro onge kaka wanyalo timo. Skundego bende giwacho ni pod pi opong'o makata kaka nyithindegi biro somoe onge. Schools moko bende pod ntiere gi floods kaka kama nyithinda some pod pi nie iye. Koro ka wach ni nyithindo dok skul to wan mekwa gi dhi kanye nikech wach ni skul e yaw. To ji ntie kuonde mopogore opogore. Samoro joma ntiere kar milimani go manyi kuonde gi pi ok oyweyo dhi skul to mekwa gi dhi kanye to syllabus te en achiel, pej be kobiro to biro ne ji te. Koro wan mekwa gi gidhi somo kanye
to somo moro misomo online cha be ok wanyal nyalo nikech waonge go. Ewi mano, familia mojote skunde yango nigi kia kuma gidwa chomo mondo giwe thuolo ne weche somo kaka nogol chik. Koro gikwayo kony mag tents ne joma hao 400 mane ok oyudo mondo gikonyre godo. Kane wanyalo yudo tents nikech nyicha jo Red Cross nobiro nochiwo tents to tents no koromo. Ne gichiwo ne mana namba 350 to joma nitie ka endi gin dhano malawo 700. Koro ne wakwani ka jo Red Cross nyalo duogo mondo mi gichak gikony ji 400 manodong' ka. To gikonywa gi gima nyithindo nyalo dhi go skul, gikonywa gi buge, kalembe, gik moko duto te ma nyathi nyalo dhi go skul nikech wamoko. E kaunti ma Migori, thoth skunde mayudore e gwenge ma pio ula opong'o, pi pok odok e chien, kendo kata yore machopo e skunde bende pi pod oimo. Skund primar ma Angugo ei Central Kadem ei sub-county ma Nyatike en achiel kuom skunde ma nyaka sani pi oluoro kendo oketo diere. Moko kuom jonyuol e kaunti ma Migori koro dwaro ni kata ka yawo skunde to sirikal oket chenro mar biro pogo chiemo ne jopuonjre e skunde ma pi opong'o. Chenro mag chiemo to onego bed e skul eka nyithindo nyalo yudo kaka konyore. Nikech ka onge chiemo e skul to nyithindo ok nyal wuok madhi e lunch. Program mar kelo feedings mondo kopo ni nyithindo ok nyal dhi duogo to ginyalo chiemo e skul mondo me giyud yo mayot, koro gibiro once to ang gidok mana godhiambo. Ka e kaunti ma Homa Bay, jogo ma pio ula nodaro makwan gi heo 1120 mani ojot e skund primar ma Osodo kod Kobuya sekondar to koro dang' ni omako kamanyo kar jot ka koro giyango ni ute lamo ma alworano ema odong' negi kaka kuonde resruok e lwet oula. Because now the school will be opening official Monday, we will be able to accommodate our people in the nearby four churches. Magi biro mana ndalo achiel kende. Tok piny owacho yango kokalo kuom milome mar jatend piny odiochieng' manyoro ni maheo kwan jopuonjre 600,000 ok binyalo dok e skul mar dhi nyime kod somo koye pie mar 2 nikech skunde primar maromo 1,203 kod sekondar 294 oula oseketho. Penjo makoro nitie en ni bende yepo mar skunde biro dhi nyime juma manyien chieng' wuok tich kaka nogol chik. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jodak ma Madhare ma pio ula ne oriembe utegi ywak ewi midhiero mokwako gi kuonde jot ma kojolo masani gintiere. Gikwayo sirikal mondo ne kaka nyalo chopo singo mar konyogi ka bende gin kod luoro mag gamo tuoche kindeni. Jafombo marwa Eric Owenga miyo ler mar wachni. Mae kama oganda mane pio ulodaro koro ojotie e kadak Madhare. Nyithindo matindo mana kaka ji madongo okel kanyakla kod midhiero mar koth mapek kendo koro Huruma Sports Complex kae en achiel kuom kuonde jot e kar dagni. E kambini tich medo mana bedo matek ne joma mine kaachiel gi nyithindgi kaluoro mar gamo tuoche bende miyo chunygi goyo kibikibi kaluore kod dhugruok manie kae. Sida mwapitia piny ng'ich koth bende chwe maki bogro tieno to yudo ka matres olowo ma matres en pilela. Alafu dhano be wan gi joma ng'eny tie nyaka joma nigi nyithindo malahia bende layo timang'o koro yudo ka arufu be nitie mopogre kae waneno ni ng'ato nyalo gamo tuo ma okia kendo kata kumowuokie. Kata dak mwadak kae ok wadak maber. Wasandre gi nyithindo kata jok moko onge gi matres niere kata maonge gik ma giumrego. Wan kaka mon kata kaka waluokre gi nyithindo. Ngima maye kata tek. Nikech kwanza gotieno iye kae chwer kuondegi. Neno malo kuondegi. Chwer. Betty Maigo en achiel kuom mine mane midhiero ojuko kendo mine kaka en to koro winjo matek miwuoro kaluore kod dwaro margi moyiedhi. Usafi siwezi sema iko vizuri sana sababu choo ndio tumeletewa. Na hizo choo tunashare watu wote hapa kwa hii wani niseme tu hapa ground wote tunashare hizo choo mbili. Sasa unaweza enda upate choo labda ni chafu. Na sasa hii hali tuko sisi tunafaa tukuwe na mazingira safi. Choo ikuwe safi lakini sasa inabidi tu uende choo ni chafu. Mahali ya kuoga tunashare. Maigo ma en min nyithindo 4 ywak ni pio ulano na oweyo malit mokalo kaka ochung' podi otame ka otemo dhach kaka nedo timo ne bed ni en yode. Hapa kwa hema tuko karibu watu 100.
Sisi wajawazito, wa mama wenye wako na watoto, wenye hawana, sisi wote tuko hapa. Sasa wakati wa kulala tunafinyana, hatuna nafasi, inabidi tu excuse mwingine pia apate at least mahali ya kulala. Tunataka serikali tusaidie at least tutoke kwa hizi hema tuende, sababu saa hii hata mimi nikisema sasa imenipata saa hii sina mahali ya kuenda na mtoto. E kambi ma Huruma Sports Complex ka ni kod hema ang'wen ma adundo kamoro kamoro ting'o ji mohewo 70 gi nyithindo matindo bende. Ute losruok bende gin 2 ma okodeo kwano ganda kae mahewo 400 kochopo gotieno. Chiemo nitiere ni mana kata kumipiele maonge kumwaluokre onge. Choche moko aneno ka kor kata kor kodonjo sani, lakini chakre mwadonj ka kata kumwakonyre ne en shida. Kalure kod riwruok mar Red Cross, koth mapek ni oseweyo ganda jo Kenya kolal ahinya to e bombe madito mathurka. Kenya Red Cross yango ni e boma ma Nairobi miere ma ok tine 14,000 oula osemonjo ka kembe maromo 37 oseketi mag reso ji. Oulano odaro familia ma ok tine 3,944. Giko dira mokalo jatend piny William Ruto ne timo limbe e dho aora ma Mathare kama ne pio ywaye ji ma onego maromo 14. Ruto ne osingo ni piny owacho mare biro chiwo kony mar omenda ne oganda mane oyudo lal. Pok waneno pesa modonjo yote nyaka ne wachak bira, nonge gimoro amora yote maseneno kobiro. Mana kube mana neno mapi. Gimatrese be nyo waneno keto nyo wachno mag skul gin kendo madok. Pesa ok dang'e en pesa din keching'e poko chimwa gi wach bo wachno ni miwa pesa din. E chuny midhiero maket kod ma chutho nyithindo matindo kaachiel kod mine ema winjo mapek mokalo. Ka penjo maduong' en to ere kaka piny owacho kaachiel kod jokanyo nyalo tiyo tich achiel mar tieko midhiero machal goma. Eric Owenga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Riwruok mar Azimio kone piny owacho mondo chwal maromo Sh100,000 ne familia ka familia moyudo midhiero mag oula. Ka giloso kod ute fwambo kotelnegi kod jatend Wiper Party men Kalonzo Musyoka, jotelego chayo sirikal kuom singo mana Sh10,000 kende ne familia ka familia makalo matek kotenore kod midhiero mag oula. We also note that President Ruto recently announced in Mathare that the households affected by the floods will each receive 10,000 shillings, with 1 billion already set aside. Again, this is a case of too little, too late. For the families who have lost everything, such allocations are too little to start afresh. We demand that the government increase the financial support to at least 100,000 shillings per family and immediately launch an emergency aid appeal for all the flood victims in Kenya. Red Cross projects that the flood situation could need at least 7 billion shillings. Commissioner mar County ma Homa Bay Moses Lelan okumo chenro duto mag kunyo kuoyo e kar chung' od bura ma Karachuonyo mar geng'o masiche manyalo muoch e kinde ma koth chwe e gwengego. Gwenge ma Karachuonyo ema oulo osekele chandruok maduong' mogik ka opim kod gwenge mamoko ma Homa Bay. Ali Abich miyo walero. Kaluwore gi koth madhi nyime gi chwe gi oula mapek, komiti ma ochung'ne rango midhiero mabiro apoya e kaunti ma Homa Bay koro golo chik makumo chenro mar kunyo kuoyo ma osebedo ka dhi nyime e gwenge ma opogore kar chung' bura ma Karachuonyo, ma en kama sani koro oula osebedo ka chande jopiny. Komishona mar kaunti ma Homa Bay Moses Lelan okoni kuonde te ma kunyo kuoyo e alworano sani chal mar giricho kendo lo nyalo senjore makel masira ne jogo ma osebedo ka kunyo kuoyo ka okoni obila obedo akicha mar neno ni chikno lo. We have issued an alert and a stop order on all quarrying activities. Those areas are very loose now. They are prone to collapse. Sand harvesting has been a big problem. We spoke with the community here under the tree and they passed a resolution that they will all be concerned and take steps to ensure that nobody destroys
our road. Lelan ne olose skul primar mosodo masani en krajot mag familia maromo 580 banka ne oula odarogi e miechge kama ne oyangi ni ji madirom gana 30 pio oula osekelo ne genyruok e yore ma opogore ka skunde 158 e kaunti ni bende pio oula osedonje. We have already established that about 4,860 homesteads or families have been affected. Out of which 1,283 have been displaced completely. Looking at it, we have close to 30,000 people who have been affected by these floods. We've already lost 4 people during the Sindo incident last week. We had 2 injuries, and many of those people also are displaced as we speak. Apisas mag Kenya Red Cross kod mago mawuok e sirikand kaunti ni wacho ni kony mag chiemo kaachiel kod mwandu mamoko pod dwarore ne familia masani koro jote kembe ma opogore kendo dwaro nitie mondo migepe mag sirikal oti kanyakla mar reso familia go. As Kenya Red Cross, we have tried our best to resource mobilize to support our people with the immediate needs. We've supported wash interventions, ensuring that our people have clean water to drink and to use. We've also done non-food items distribution in this camp and other camps, and today we are doing food distribution, assorted food distribution. We will continue to resource mobilize to support our people. We'll be here to monitor the situation over the next few weeks, even as the rains continue, and we'll continue to mobilize our partners. This is very much a multi-agency effort. It is something that as a county we cannot do alone. So thank you very much for your support. As county government of Homa Bay, looking at a permanent solution to this flooding in this area. We are working very closely with the national government to ensure that that the 14.6 kilometer stretch of River Miriu from Nyakure to Choe is put under dike. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwae midhiero mag oula ni gikone to ng'anyo mar lakteche ma osekawo ndalo 56 oruma yanga odiochieng' ma kawuono. Maendi bang' sirikand counties, migawo mar thieth kod riwruok mar lakteche KMPDU goyo sei e winjruok ma gichano chwalo e doho mar Labour. Gichopo e winjruokno e dwaro 18 kaachiel mar lakteche mag jopuonjre ma interns to girito ng'eto mar doho mar Labour e kaunti ma Eldoret bang' ndalo 60. En romo ma ochakore kod dang'ni maka kod kacha, jodito mag migawo mar thieth, governors kod riwruok mar lakteche oromo kendo bang' ndalo 56 nyaka ne ng'anyo mar lakteche chakre pacho ka. Gikone winjruok obedie kendo ng'anyo mar lakteche orumo. Jagoro maduong' mar KMPDU Dr. Davji Atela okwayo lakteche mondo mi odogi e tich bang' seche 24. We had a very long meeting today with our National Advisory Council. That is the highest decision-making organ. And they endorsed that we signed this particular return to work formula today so that it can pave way for the doctors to resume work within 24 hours from now. The 24 hours should begin now, SG. Call out for duty. Health cannot wait. Would even wish they can go back in the next few minutes because we really want our health to be back on track. Ewi dwaro 19 manyicha lakteche ochwalo nyime, 18 ma winjruok obedie, ka mar lakteche mag interns girito ng'eto mar doho bang' ndalo 60. That one of the fundamental issues, that is the matter of doctor interns, is still pending. This matter was filed in court in Eldoret. This matter has been part of the conversations. All the doctor interns, that is the medical officer interns, the pharmacist interns, and the dentist interns will have to wait a little bit longer. We have agreed on a 60 days period that they will not be posted, but we'll be having conversations on this issue. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha osingo chopo kare winjruok go ka bende gichano chuogo aput mabiro chiwo paro matut e tieko midhiero manie sekta mar thieth. We must make an agreement that we can implement. And second, we must find a lasting solution to the perennial issues. I am confident that what we have signed on to today, having consulted widely,
this is a deal that is going to be implemented by all of us. We have agreed that we are going to establish a presidential task force to look into the perennial issues that affect the health sector. Jakom mar komiti mar thieth riwruok mar governors Mudho Minjuki okwayo mondo miyo winjruok duto oketie tim mondo din rode mag ng'anyo manyalo bedie kinde mabiro. It is easy to put a signature on the paper. It is easy for KMPDU to just pick the mic and say we have called off a strike. But the real work begins now. The implementation of what we have agreed upon is the beginning of the journey to make sure that we never have any more of this. The issues that had been raised for the Council of Governors had been agreed upon a lot earlier. And in the process of harmonization and the issues that kept emerging, it took a little longer. Ng'anyo mar lakteche orumo ka ni odiochieng' mar 56, riwruoge mamoko kaka clinical officers to pod dhi nyime gi ng'anyo mar gima ni odiochieng' mar 38. Judith Omondi, Ramogi TV. Maswadi yu moro machuo kudogo to bodon weche manyien wabro kelo irika kasto bangi buch jopiny wabro gomba ka gi waziri Judith Oluoch ma en jatend migao mar chenro mag jopiny Kisumu County tayari osechopo e studio ma Kisumu ene minene kae wabro go kode mbaka buch jopiny ni to gisekonyo jopiny nade ang'o ma chenro mage ma pod gin go sikul bero kore yao chenro mar konyo jopiny ma midhiero mako nie kamati mare koro wabro go kode mbaka bang daka matin kidhi mabor ahinya. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100 kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100 kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi. Alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Orwaki kende Ramogi TV kani duond bura mar ODM okoni othegore kod jaod bura ma Uriri Mark Nyamita. Bang' Nyamita rem chope bura mane oluongi gi ODM mar nono gima nyocha okelo tulo e kinde liel moro mane Migori.
ODM wacho ni giweyo Nyamita thuolo mar timo tijege kako dwaro ni mar okoluja agenda mar ODM. Kata kamano, Nyamita kokale barupe ne ute fwambo okoni ODM nyogwele gi barua e chunyo tieno ka ene kaunti ma Meru mondo chopie burano Nairobi ka. Kata kamano nyokwayo jata tije mar ODM Oduoro Ng'wen ni en mabor kendo koyie to lokne saa mar bura kata miye thuolo mar donje bura yo mar mbui. Nyamita lero ni ODM nyoyie ne mar donje burano. To kata kamano obedo kod buok bang'e kowinjo ni okoro bura osetim kendo ODM oseng'ado kare oko. Jagoro mar ODM Edwin Sifuna ne osomo ote margi bang' bedo gi romo gi jotelo komitino. But did not attend. At this stage, the party wishes to fully dissociate itself from the Honorable Mark Nyamita. We have granted his wish to no longer be part of us and advise our members in Uriri and Migori generally that he is an agent of our opponents in the UDA with the assigned task of sowing confusion and discord within ODM. Chenro mar nono tijo menda e kaunti ma Siaya kaluwore kod report mar janon tijo menda pacho ka endi kata Auditor General e iko menda mar 2022 nyaka 2023 nopong' kod chochni bang' thoth jotend migepe mag kaunti no mano winjore chopi mar duoko penjo ewi kaka omenda notiyo no rem moko chopo. Jatend migao mar omenda e kaunti ma Siaya Benedict Omolo noyudore orindi maliete seche mano duoko penjo ewi kaka migao no osebedo ka chulo weg orak omenda nyaka ne chenro mag dongruok mapok otieki. Gino mano miyo MCA ma East Yibo Francis Otiato wacho ni jatend migepe go ok ochiwo luor ne kamiti nono tijo omenda no. Bende nenore lela ni thoth jotend migepe kod apisas mag migepe no ok nyal chwalo report manyiso kaka gisebedo ka gitimo chudo ni weg orak mopogore. Now you want us to suspend this meeting to wait for you to call for the chief officer to answer this question? Is that what you are telling us? Because whatever you are doing, you can't do even in any other committee that you have ever attended. Even the Senate, you cannot tell the Senate to suspend their meeting to wait for you, or the other day you will bring the chief officer to answer this. So it shows, Chairman, how unserious these people are with this committee. Let's respect each other. We respect you, respect us. We respect the office of the Auditor General. They are the same people you are going to meet at the Senate. It is me again whom you are going to meet at the Senate. But if you tell me that other people you don't know, it's your responsibility to give us all answers. Any action we might take on those people who are not there will only follow the law. Kaunti ma Migori osidha yanga chik mar dhi konyo keto ler e kinde ria e kaunti ma Migori. Chik ni biro e kinde ma migao mar somo e kaunti ma Migori yango ni kwan jopuonjre mathoth manyiri pod leo ni sikul e kinde ma gintiere ria nikech ok ginyal yudo taulo mag ria. George Juma miyo ler. Chik ni madhi tayo wechego mag ler mag ria ma bende ne osidha yanga e kaunti ma Migori dhi neno ni oketo kenge makare man rawere manyiri e skunde oyudo taulogo mag ria kaachiel kod keto yorego makare mag wito taulogo mag ria ma osetigo e kaunti ma Migori. Chik ni osidhe kindeno ma jokanyo sektor mar thieth kaachiel kod mago mag somo e kaunti ma Migori yango ni kwan nyiri mathoth pod nitiere kod pek mar taulo mag ria e kaunti ni. The document aims to address three things. One, access to menstrual hygiene products. Two, behavior change, or giving out the right information to the right people at the right time. And then lastly, safe disposal of this product or the used menstrual pads. Tend migao masomo e kaunti ma Migori yango ni kwa nyithindo manyiri mathoth pod leo sikul e kinde ma gintiere ria nikech rem ma yudo taulogo mag ria. You find that a good number end up missing out in school. So when we have these particular products being given or being prepared by Rongo University and hopefully at a cheaper price, it will ensure that most of our girls complete the education cycle. And the numbers drastically drop. Enrollment is almost uniform, but as you progress, you realize girls drop out. Why? Because of menstrual poverty. They are not able to maintain themselves in schools because of access to sanitary towels. Chendo mar piny owacho kawo kalo kuom migaono mar somo mane ochaki mar chiwo taulogo mag ria ne jopuonje skunde sani ombemore piny. Director migaono mar thieth e kaunti ma Migori Tom Odong wacho ni e bwo chikne gidhi bedo kod okenge makare
manithindo go majire skunde oyudo taulo go magria. Wadwaro ni mine duto gi nyiri duto kata nyiri mantie sikul obed ka gidhi e skul ka gimor kendo ka gin gi chia kendo ka gin gi chir, nikech mano ema dhi konyogi, nikech wasenwang'o ni seche moko ka mine ni marach kamano to nyiri ni marach kamano to kata dhi e skul bedo shida nikech giluor ni samoro weche nyalo muomogi. To kwa watiyo gi polisi ni maber, wadwa nwang'o ni wa make sure ni products maginyalo dwaro are accessible to, because it's a very critical issue. We'll ensure that we adjust that voted so that it gives adequate and sufficient funds that will be able to go along in ensuring that the policy objectives are met. Odong wacho nigi tudre kod riwruoge mamoko ka achiel kod mbalariany Marongo madhi konyogi e loso taulo go magria. Laktar Morina Doyo Mambarenu Marongo wach ni mbalarianyno nitiere kod nyaro maloso taulo go magria maromo gana achiel odiochieng' kodiochieng'. But we are able to produce up to 1,000 per day. So working days we can even produce 20,000. And also in response to climate change, we are doing something that is disposable from the local materials, precisely sugarcane. Chik ni bende dhi neno ni oketi okenge makare mar wito taulo go magria ma osetigo mabende osebedo ka kelo midhiero mathoth to ahinya skunde. Skunde ma wantiere godo, mokwongo wabobedo gi thuolo mondo watwagi kod principles mek skunde mopogore opogore, jotelo mek institutions mopogore opogore kaka hotels, mondo waneni to products gi, waste gi, ere kaka wanyalo kano gi, ere kaka wanyalo dispose of them. E kinde ma piny owacho dhi nyime kod neno rawere manyiri oyudo taulo go magria kendo neno ni owit gi e yo makare, nonro yango ni thoth sikunde kaunti ma Migori onge kata kod kuonde ma jopuonjre nyalo ka taulo go magria e sama gin e skul. George Juma, Ramogi TV, Migori. Modonje ne weche mag ohala ni Teresa Wanjohi mawuok Madeira e kaunti ma Nyeri kod Jessica Chelule mawuok Bomet e joloch mag tugo mar Skiza Chapa giyudo $50,000 moro ka moro. Joloch go bende noyudo thuolo mar romo gi jawer mar Injili MC Solo e studio mar Citizen. Skiza Chapa gero talanta mar jower e pacho ka endi tugono ni kod draw array achiel mar $50,000 kod machielo mar $100,000. Mich maduong' mar $1,000,000 ibiro mi jaloch e giko piem. Hizi pesa zitanisaidia sana juu niko na watoto shule. Itakuwa karo ya shule. Karo ya shule. Na umesikia rais ametangaza na wizara imetangaza kwamba wanarudi shuleni Jumatatu. Kwa hiyo wewe karo si tatizo tena. Hapana, si tatizo. Jamani, Teresia Wanjohi tayari amepata pesa shilingi zake 50,000. Nilidial *487*3# na akanipatia manyimbo nyingi nikachagua na nikaendelea nikakuwa na manyimbo nyingi. Every day nina make sure nimeweka pesa. Mashallah. Ndio ikue active kila siku. Nikapigiwa simu nikaambiwa nimewin na nikafurahi. Heko sana. Namba ni *487*3#. Ukiweka uweke wimbo utawin. Bas wadhi yue moro machuok waduogo to donje weche mag tuke kasto donje buch jopiny mwadhi wuoyo gi waziri Judith Oluoch jatend migawo mar chenro mag jopiny Kisumu County entiere studio wa tayari kikidhi mabor ahinya. Skiza chapa ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Nasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial *4
87*3#. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua sikiza tuni moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Sikiza chapa. Ushinde. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufuria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Lonjene weche mag tuke ni kocha mar tim mar Kenya mar jotugo manie bwo higni 17 korka nyiri Mildred Cheche olando kweth jotugo madhi Ethiopia e tuke mag laro thuolo mar dhi e World Cup. Tim no osebedo ka timo orako e alap ma Dandora ka Cheche wacho ni en gi yie ni jotugo moyierogo dhi chung' ne Kenya maber. Tim no ting'o jotugo 23 mamoko kuomgi odonje tim no kuom thuolo mokwongo. Tugo no dhi bedo Addis Ababa tich abich tarik 10 dwe montiere ni. Jaloch mar mita 100 e chikruok Sigingi Rukia Nusra norieny e tuke mag jolweny manobagi Ulinzi Stars Complex. Maendi ne en odiechieng' mogik mar piem makamano e ng'wech mar mita 100 korka jok machuo. Kibiwot Kandie bende noloyo e piem mag mita 10,000. Piem makamano nokelo kanyakla jolweny mawuok e barracks duto mapacho kaendi. Kandie nonyiso mor mare kaluwore gi loch makawuono ni. Ukipenda Samawia ni timu ya Laikipia Airbase. Already I have competed in Commonwealth and World Cross Country, so what remaining for me is Olympics and World Championship, which is my aim now for this year is Olympics. Kutoka hapa tukienda nationals, expect a new national record from me in the 100 meters hurdles. I'm actually planning pia to qualify for the Olympics, because if I hit a sub 13, that's a 12:99, I'm capable to go to the Jariembo maberie moloyo mar nyamburko mag piem e Afrika Karan Patel wacho ni oikore ne Africa Uganda Rally tielo mokwongo. Piem makamano dhi timore e giko dira ni e piny Uganda. Tim mar KCB mawuok Kenya biro chung'ne kod Karan Patel kod jariembo wadgi Tusaf Khan. Jariembo maromo 37 mowuok e tugo e tung piny ngima dhi yuoro e piem makamano. Patel wacho ni geno mare en yudo loch kendo nyiso piny Afrika mangima ni pod en e thuon e piem mar nyamburko. Watieko weche mag tuke koro donja ne weche buch jopiny modhi go mbaka gi waziri Judith Oluoch. En jatend migawo mar chenro mag jopiny Kisumu. Erokamano ahinya kuom miyowa seche gi waziri. Ji adima oula odaro Kisumu. Erokamano. Kaka iwacho no iluonga ni Judith Oluoch, ma en waziri mar tije jopiny, loch nanga ma county, to gi dongruok ming'ado gi ji te. Sani kaka kawuono ji ma mohula oseinyo
gin ji matundo ji 15,000 15,000. To familia moseinyore otundo 3,500. Ma moko kuomgi ok ni kata mane miechegi. Gin kuonde magijote miluongo ni evacuation centers. To waziri, usetime ang'o nyaka kawuono? Ang'o musetimo ne jok mohinyore 15,000 mwachogi? Kaka county government ma Kisumu, timo gik ma chal kamae. Mokwongo, ngima duong'. Koro wan tudre kod partners mopogore opogore to gi migepe mamoko. Koro tudruok no watimo gimiluongo ni coordination mondo watimo gimiluongo ni mapping to kod kuonde ma gin hotspots ma ji ohinyore kod kuonde ma ji owuok e miechegi madwaro kata health care to madwaro chiemo. Koro kaka government mano gimoro achiel mwatimo. Mar ariyo, wasetero chiemo kuonde ma ji ojotego. Watero chiemo e skunde kod kuonde miluongo ni evacuation centers nitie magin gazetted. Wasetero chiemo to kod gik mamokogo. Kendo watudre kod migepe mag serikal to kod mamoko miluongo ni non-governmental organizations. Kaito watero gigo kaka Red Cross, Plan International gi mamoko. Koro mano be gima watimo. Mar adek mabe watimo gin yao aoche. Kaka ing'eyo chuodho sani ng'eny. Chuodho sani ng'eny to gidino aoche. To mano emomiyo iyudo ni pi koro landore to donjo nyaka mieche. Koro wan kaka government watiyo gi departments mopogre opogre kachako public works, the city management, man kod joka fire, the life savers, watiyo kod department mar pi. Koro watimo coordination no. Watiyo kod excavators watu ayawa auche mondo pi oringi. Nitiere joma ywak waziri ni chiemo gi pok gineno. Gwenge manyakach, gwenge manyando, usechopo kuonde marom nade? Dangi wach no diet ni usechopo ne familia 15,000 gi tek koso nitiere kama pod rem nitie? Wasedhi kuonde mang'eny. Wasedhi Nyando kata kowuono ne wan Seme, nyoro nye wan Nyakach, West Nyakach. Nyoro bende nye wapogre teams adek, nye wan Nduru, mano en Kabonyo Kanyagwal. Kiny wan Muoroni. Kata mana Nyakach mineno no wasedhi karibu didek ka wachiwo chiemo kuonde mopogre opogre. Kabonyo Kanyagwal wasedhi nyaka Kadhiambo Kawino, wasedhi Ombaka Nyando, wadhi Ogenya, kuondego wasedhi ete. To gima timore en ni kwadhi e sub counties go, wadhi kuonde ma ji ochokre, kuonde ma gijotego miluongo ni evacuation centers. To watiyo gi administrators ma yudo data mag families gi. To watiyo very closely gi Red Cross man kod tool miluongo ni Kobo toolbox ma wayudo ni families ginadi. Koro kose chanore kamano in a structured manner, wang'eyo ni ji adi mantie evacuation camp. Kaka koro Ombaka ma bende osebedo very popular nikech ji ng'eny kanyo. Close to 500 families ni kuro. Kore ka wapak gigi so that each and every household yudo gigo. Koro mane kaka wachane kod partners wa mopogre opogre. To ungi chenro mane kwa dhi mbele nikech sikul be kore ya wuok tich. To nitiere jomojote sikunde. Erokamano. Kaka county government wan kod halls mwaluongo ni designated evacuation centers. Wan kod 6 designated evacuation centers
To kendo wan kod the gazetted one magin skunde to gin kanisni gi kuonde mopogre opogre. Skul idhi yaw to mano dhi kelo chandruok mang'eny. To gima wakwayo jogwa nikech nitie moko ma gidak gi familia maggi. Koro mantie kuonde ma designated to pod wabedo tiyogo kuonde ma gintiego. To jok mane skul to koro bochuno ni nyaka giwuok kuondego. To gima be wabotemo timo en loso moloyo ka halls mantie skul, molo the county schools, mondo ka de giyiene jogi. To gima timore ni wan gi geno ni kaka noseland gi jo meteorological department ni koth nyadok chien. Ka koth odok chien, kaka koro Rio nyoro gi kowuono, to wabokwayo jogwa mondo odoge mieche. Odong dala ng'wen kende. To gima watimo en Idhi mbele waziri. Odong dala ng'wen matin. To gima watimo en ni ka ginya bedo integrated within the communities. Nikech gima duong' en ni nyaka gibed in safe grounds. Ok wanya keto gi kuonde ma gihinyore. Koro mane gima watimo gi partners wa mondo wane kaka dwakony jogi. To ok wabi yie mondo gibed kuonde ma gin exposed. Ntiere weche ariyo miwacho waziri. Mokwongo en ni udhi manyo negi kuonde jot miluongo ni designated camps. Be useng'isogi joma nie sikunde. Useng'iso ni koro un kaka joma ni Ombaka ka wuok ka mae kama udhiye. Nikech odong dala ng'wen kende. Ing'eni kata mana Ombaka kanyo. Kata Ombaka kanyo no wan gi halls which are separate from the classrooms. Nitie churches ma nyithindo ok bi bete. Mane gima watimo gi administrators. Kaka ing'eyo structure ma Kisumu County Government, nitie nyaka village administrators. So through our village administrators, mano gima wasenyisogi nikech gitiyo very closely. Gine ma gimiyowa kata data. To wan nyaka gi sub-county administrators, nyaka ward administrators. Watiyo kodgi very closely gi national government. National government wan gi the DCCs and the ACCs. Nikech gini en collective action. Wang'e very well ni disaster is a joint responsibility. Koro wamuomre wate watiyo together to communicate gi jogi. Waziri mae kama ne gi chandruok nikech ng'eny gi nyiso ni pok ong'isgi moro amora to dong dala ng'wen kende to giwuok. Coordination mutimo ni bochomo kuro. Kuonde ma pok otunde pod wabotundo. Kaka kinyen chieng' tich ang'wen, mano wadhi make sure ni tundo negi te kuonde ma pok otunde. Wabo prioritize mano. Mano chenro mokwongo mar keto gi kuonde ma ginyalo jote. Chenro mar ariyo michaki wacho en reintegration, ma dho ngere luongo ni reintegration. Mano duoko gi kuonde mane giaye kata kuonde maber berie. Serikal county ng'ama ode nolal, ng'ama ode ula noywero molal te. Mano ng'amida konyo nang'o? Nikech ok inya duoke kama noaye nikech kama noaye no onge gimoro. Be serikal oseyudo negi e kamoro ma gidhi dake miwacho negi ni koro mae kama udhi dake. Kuonde ma giaye ka pod pi nitie ok ginyal doke. Nikech mano wachal joma witogi. Ok wanyal timo kamano. Kaka county government wan gi halls mang'eny. Sani mago ema nyaka koro watigo. Wan gi social halls, several of them. But gima ber en ni kaka level mar pi dok chien, nitie mosechako dok. To motamore ahinya, to nyaka wayud kuonde mwaketogi. Ok wanya ketogi kuonde ma gibohinyore. Mano ok nyal timore. Waziri, gima bichak miyo chuny ji go kibaji en tuoche. Buse bede gi jolony magu mong'iso mokoronu ni akama kama tuo ilani dhi biro nyaldiema moro dhi biro to teme ang'o mondo mi nyithindo kik hinyre kata jomodak e kuondego be. Kaka county government, department wa mar health
is on the standby. One called health centers in all the wards. To gin kod daktache gin gi clinical officers, wan gi community health volunteers matiyo closely gi jogi. Wasebet kwa hold medical camp. Kwa watiyo machiegni gi jo Red Cross. Koro mane kaka watime. To nitie partners moko mabende konyowa nikech sani tuoche mag pigi, waterborne diseases ng'eny. Koro mago be watimo mondo wa ensure ni ji modho pi maler. Mage kaka watime. To waloso medical camp. Kata mana sani, jo Red Cross nyose konwa ni from Monday gidwa chako timo medical camp. Kech waterborne diseases go ng'eny. But Department of Health is on top of mano. Waziri, kugo kwano to pesa di musetiyogo e midhiero ni to pesa di mudwaro. Nikech nya winjo ka jomoko wacho ni onego koro ji ochak go solro. To kata kitimo solro en pesa di midwaro. Pesa di musetiyogo kaka sirikand county ta di mudwaro. Kalure gi kar chiemo wasetiyo gi close to $1,012,000. Mano en chiemo ma gin the non-food items kod mamoko go. Makoro chalo kaka blankets kod gik mamoko mwachiwo. Mano ma county osetiyogo. Mar ariyo, county osebet ka yawo aoche. Ma osetiyo gi pesa mabe mang'eny. Nikech mano wakelo machines on the ground, sometimes wa mobilize kata mana laborers, nikech pi ng'eny, nitie kuonde ma kata machine ok nyal donjo sani. Koro mano be watimo. Kaito gi coordination mwatimo gi other partners, mano be county ochung'e. Waziri king'iyo to en ang'o ma ji mupuonjoru kaka sirikal e wach mar kedo gi midhiero? Nikech ng'eny jo mosewuoyo godo ka kata mana jo Red Cross nobedo kodwa ka to ginyisowa ni nok gipar ni midhiero ni nyalo bedo matek kako tekni. Sani kore ruse nene. Iga ka bende biro mbele ka. Ang'o mupuonjoru kaka county mar kedo gi midhiero? Erokamano. Midhiero ni wang'e maber ni gima kele gin gik moko ariyo. En pi mayae got lang'o kelo midhiero ni. To donjo through river Nyando. Mar ariyo, nam. Pigni kosetunde nam, ba nam opong'. To koro oduogo okone. Koro odonje mieche. Mano inyo jogwa. Kaka county government, in terms of preparedness, wasebet ka watimo mang'eny, kwa yawo aoche. Iyawo aora mondo gimiluongo ni desilting gi ngere. Mwasebet kwa timo in preparation for this. Kaka county government, kaka asewacho mokwongo cha, watiyo kod national government. Wan gi Kisumu County Disaster Committee. Committee ni nigi obedo chaired His Excellency the Governor, working closely with the County Commissioner. Kaito wakelo all departments, wakelo nyaka partners te ma concerned gi disaster. Mau include jo Red Cross, jo UN, to gi mamokogo mantie Kisumu. Kae mwatime ga planning. Ma meetings gi watimo giga every quarterly. Nikech wach aora mapong' kod wach midhiero ni oken gimo chakre sani. Kanye mwatimo planning mar coordination. Kaito wang'eyo na oche mage, nikech watimo assessment bende. Assessment ni watime in collaboration with partners. Wang'eyo ni mage magin hotspots. Watimo mapping maber. Koro departments, my Department of Agriculture, Department of Water, Department of Public Service, kod the emergency team, yaw aoche gi. To mano sebet ka konyo. Gima koro kelo sandruok mang'eny sani
en ni koth osebet ka chwe mang'eny. Koro kaka River Nyando osebet gi dikes. Gin oinga mosebet ka geng'o pi. Koro gima timore en ni piny ochomuomogi. Piny ochomuomogi to mane kwayowa nikech kaka national government iyudo ni the harvesting authority ema loso ga dikes. Koro mane ma waloso kodgi mondo gigi kinyalos kata mantie tie nam mondo geng' pi ma koro donje miechegi nikech nam opong'. Koro mano gine loso madhi mbele gi tudruok madhi mbele mondo los. To moloyo ndi nikech mae en gimosebet ka timre igni mang'eny. Mokwongo wakwayo jogwa. Nikech wayudo ga wach kata ka en radio, en TV ni koth biro mang'eny mondo gidhi kuonde ma safe. Nikech adiera ahero dalana. Ka koth biro, koth osechwe ndalo 2 to aneno ka levels dhi malo to moloyo tie nam kuonde ma ok onego bed ni ji odake. Wamedo kwayo jogwa ni wachako chon mondo wawuok kuondego. Koro mano milome mwasebet kwanyisogi. Mar 2 en wach dikes masewachono. Mar 3 kaka county government of Kisumu pod wa appeal to the national government. Kwakwayogi mondo otiek Korusoin Dam. Nikech Korusoin Dam kotiek to pi madonjo Nyando koya e god Lang'o ok bibedo mang'eny. En pi mibo geng' inyatigo e puothe, en pi minyalosgo power, en pi minyalo los maber ba ji be modhi. Koro mane kaka en. Un kaka joma nie telo sani, bunyalo singo ne jopiny ni pigni ok bi thagogi kendo higa mabiro. Nikech wang'eyo jokor chal mar kor lwasi wacho ni magi mabro timore chiegni higa ka higa. Ang'o mupango sani mar mondo ni isewacho gik mupango go te to udhi timogi mondo kik pini thag ji kendo higa mabiro? Gima nyaka watim gi serikal mamalo, the national government, to kaka county government be en gero oinga gi miluongo ni dikes gi Kingereza. Mano ema dikony Nyando mondo ji kik inyore. To wadwa commit ni waloso gi serikal mamalo mondo tim mano. Kaka county government ing'eyo ni resources gin limited nikech wa rely on emergency. Mano gima nie chenrowa ma waseketo ni nyaka watim. To kaka ing'eyo ni ka dam maya e wi got malo ka ok oger to pi pod boridore to pi donje nam. Kaito wabet kod gimiluongo ni backflow. Koro gima wanyaka watim to serikal mamalo be nosechiwo direction ni nyaka ji dar kuonde riparian area, aluora mar nam nyaka ji dar. To mane kaka serikal ma Kisumo wadwa loso gi jogwa mondo wane kuonde mwanyalo relocate gi. To wakwayogi ni mondo e chunygi kade giwuog kuondego to wabo konyo. Kech ok wang'eyo kaka koth bobet e ndalo mambele kae. Waziri, gimoro achiel mwang'eyo ni to mogik mabe damed dhi mbele. Gimoro kendo madamed en ni kaka county government wabo dhi mbele gi yawo aoche gimiluongo ni desilting. Nikech ka pi ringo maber bodonje nam to be koro ji ok inyre mieche. To moloyo nikech kaka koth osechwe mang'eny ni iyudo ni kata ndache okethore, gik mang'eny okethore. Koro department wa mar roads mano tich ma nyaka koro ti sani mabe serikal osechano
mondo los ndachegi. Kech mano be bokonyo tiloso drainages. Kaka city ma Kisumu. Mano en tich magitimo gi through disaster gi. Mabe pod en county government. Gitimo gimiluongo ni unclogging. To be wakwayo jogwa nikech disposal mar gik moko ma koro kuonde mageng'o aora koro pi ok ringi, ji be nyaka take personal responsibility. Nikech dumping kitimo kuonde te be cause gimiluongo ni clogging. Mano be wakwayo jogwa nikech bomiyo pi ringo to dhi kuonde monego gidhiye. Nikech mano be miyo ohula bedo mang'eny to cause blockage ma drainages. Waziri, gimoro achiel mwang'eyo kuom jolony en ni bang' ohula kata koth mapek kama, gima biro machielo en oro. Nikech cham okethore e puodho, jamni mek ji otho, ji dhi bedo gi kech. Bosechako pango wachno sani. Koso mano be pod urito kosechope ka koro chako tuthni kode. Gima nyaka watim en ni department wa mar agriculture already nigi plan madegitim kata ka gidhi chiwo seedlings. Mano gima sani gisechako wacho. Adier wago mos ne jogwa nikech nyocha gise komo, nyocha osechaka puothe, nyocha osechako dhi maber to koro dhi. To mar ariyo, wach partners wa be pod waloso go to kod national government be pod nyaka watudrego mondo okonywa e yoregi. Koro department mar agriculture loso mano, they are handling it. Ka koro watieko waziri, joma winji sani mawacho ni kony mosechopo negi samoro koro oserumo kendo pod gidwaro moko, ang'o ma dising negi kawuono? Chiemo pod watero, kata kiny wan Muhoroni. Pod wa appeal to partners wa be mondo konywa. Kaka county government of Kisumu, nyicha waseketo kwayowa. Kwayo migepe mopogre opogre mondo okony, ba wachiwo nyaka pay bill number. Waketo nyaka collection center Ramogi Odinga Sports Ground mondo ng'ata kata organization mora mora, nikech mang'eny osekonyo to pod wakwayogi mondo gimed konyo jogwa. Koro wasechiwo namba nikech nitie pay bill number to nitie account number. Pay bill number en 552-800. Account number be nitie iluongo ni Kisumu County Emergency Response Account mantie SBM Bank Kisumu Branch. To account number en 015-241-547-8001. Anyanuoe 01524-154-78001. Anyalo nuoyo pay bill number be number en 552-800. Koro ng'ata mochiwo gimoro oboneno ka oyudo duoko ni mano Kisumu County Emergency Response Account. Kaka serikal mar Kisumu, County Government of Kisumu, pod watudre gi Red Cross, watudore gi UNICEF, watudre gi Plan International, watudore kod migepe mopogre opogre nyaka the private sector. Kata kowuono iyudo ni jumbo mattresses ne nitie e field. The Hindu community nyoro nyentie Kabonyo Kanyagwal. Pod watiyo kodgi very closely mondo gikony jogwa. Madawach kendo en ni joma nie chandruok, mana kaka notimre weekend mane Nyando opong' bo bust banks ke.
Ka in gi chandruok kamoro amora, wan kod EOC Center, iluongo ni Emergency Operation Center. Inyagoyo namba ni ma en toll free, so that we get response from our team immediately. Number mar emergency toll free en 0800-720-575. That is for evacuation. Maka inyiri kamoro, ibedo marooned anywhere, please call 0800-720-575. Erokamano ahinya waziri. Erokamano ahinya. To pesa di mudwaro, pesa di murem? Koso ng'ato nyalo oro pesa mora mora mengo? Pesa mora mora ma ng'ato nigo, gik ma pod orem to ng'eny. Ong'eny, kendo ng'eny ahinya. Nikech wakia ni kodhni rumo karang'o. To kaka iwacho maber, ji owito gik mang'eny. Giwito jamni gi, utegi okethore, giwito nyaka gik mane gisepidho, nyaka properties gi olal, dhok olal mang'eny. Omiyo ka jopiny nyalo konyowa, migepe mopogre opogre nyalo konyo, nikech wan gi coordination, gi committee ma handle this. Wabo konyo jogwa mondo oyud chiemo, oyud konyruok. Erokamano ahinya waziri. Erokamano. Mano waziri Judith Oluoch, jatend migawo mar chenro mag jopiny kata Kisumu County, giwacho ni gitemo kar ginyalo, to jomohinyore be ng'eny kabisa, omiyo nyaka nembni mwanyalo konyo. Kinyalo oro ni gimoro amora mantiere kanyo emergency ma Kisumu, imiyo gi amiya pesa moro amora mintiere godo mondo mi wakony jowetewa moyudo midhiero kuonde ma gintiere. Wadwoko erokamano ahinya kaka jo Ramogi TV kuom bedo kodwa ka nyaka sani. Koro watieko chenro mar Oimore, Belinda Diambo, Nyargema Kale, jaloko marwa, Anto Nyinga, Trevor Ombija, Jandeng'o Panga, Jonyakach Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Mad Nyasaye gwedhna.